magara samoro miwacho mar kendruok e kido machal no dibed ne tin. Koro ingen tich maduong' ma papa kaka Jesus Kristus nosemiyo oketo papa loe, oketo Petrus to magi jo makawo kom Petrus ni kwa rombe na to rombe ko wacho ni kwa mana rombe na mabire kanisa kana matimo beyo wacho kwa rombe na koro kinya pogo kaka jakwath rombe maro tenge gi magi ok rombe ga ana akora dwa mana puonjo rombe maro chere koro wacho to be loko ng'ato nyaka lok mana ng'ato giera onge ng'ama nyalo loko gi kishia gi chwang gi siem nyaka loke mana giera koro kanisa ok gwedh kendruok mar chwech machal ogwedho jogi kaka nyithi Nyasaye kata sani karo ber mana jadin moro modhi ni jadolo kunya tamre gwedhe mano nyathi Nyasaye gwethe nono to koro kanisa to emomiyo na wacho ni Papa Francis okochenjo thum to kendo okochenjo weche miwache thum ochenjo mana kaka thum ywak koro mojuango chiki to tangeni Pascal te gimeda medo karkanyo to kangi chako etelo mar Papa Francis tulo marigni 12 ma osebedo yangore kendo nenore ni kai puonj mare manoketo e tim joma mine ne onge kod thuolo e kanisa mar Kopere ahinya e telo mano mara kanisa mano mara Kopere kata kochako Vatican kama gintiere gigi duto chakre e higa mar 2016 ka mano higni matin bang' ka osedonjo e apis iwacho ni paro manitie mokwongo nitiere commissioning kata chako paro mano mar somo ni ere kaka joma mine nyalo donjo kanisa karka ahinya kirango bende kanisa Kopere nyalo yudo joma mine magin deacons joma mine manya bedo pate manya kasani onge no female deacons kinde moloseni kata kamano thuolo mare mar bedo apis oseneno ko yawo telo mag apis nyaka ga Vatican kirango sani ng'ama miyo mokwongo telo e apis mano mar Vatican mano yeriga mar 2021 mano Sister Smerili Alessandra mano chune weche mag uchumi mago mag Vatican kaito bang'e nitie mano chune weche mag tudruok kod pinje maoko kata foreign relations mano Francesca Di Giovanni kendo kama ne gintiere kama ne first female under secretary mano mente secretariat mar state mano mar Vatican mano higa mar 2020 kinde mina katelo giden duto biro kendo joma mine yudo thuolo e kanisa en kinde machalo nikech puonj mare maduong' mantie kacha Pascal bede kano lero owacho ni joma mine nigi thuolo e historia mar kanisa Katolik ke wacho ni Maria min Nyasaye gintie kanyo gi jotakatifu mamoko bende magi joma mine ngeni chieng' Easter nomiwa gi listi maduong' Maria Magdalena Maria mamoko Maria duto manoneno chier mar Yesu mokwongo kinde mane gintiere thuolo ma joma mine kanisa to jiwo gi machalo ni Pascal adwana wadogo chien matin ne kata jokopere e kanisewa kata sani kidhi diocese kata ma Kisumu mae kata Nairobi sani mantie joma mine emomako kanisa owacho adier kanisa maonge mine ok nyal sudo mbele CW omako kanisa kama kidendo njosi wanjo machuo idhiro wadira ine bari go mi samoro sieme ji pokoro jo koso bari ini ja sieme achiegni lakini ka yude ka ema pod mit no sieme ok nya donje keni kanyo ka poni Cleophas lokata manyalo je kanisa kikucha Lady of Peace kore makoni kanisa kuma chacha dier kanisa en joma mama joma mine emomako kanisa wan joma chuo idhiro wadira e kanisa ka to manya dieri makende kanisa ni te obed gin jokopere obed kanye unaona joma mine are always at the forefront to koro papa ka biro to papa oseng'eyo ma dieri manitie okwanyali igno ineno ma dieri manitie to koni etelo mar kanisa joma mine otim nade oket kando mane adieri mane nitie but adieri moro kendo mane nitie ni joma mine seche moko be moko ok dwa ga telo madongo gi e kanisa lakini tich magitiyo ne kanisa duong' moloyo tubo ng'eyo kendo boneno